Atamalo 48 mag yawuoyi kod atamalo 49 mag nyiri e kind higni 13 nyaka 17 kale lwenje mag kit chwech pacho ka. Mendi kaluwore kod lipot mar Kenya Violence Against Children. Thothne nyithindo kale lwenje gi ka ok omigi maino makare. E sama ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech ochope giko mare kawuono, pod imedo jiw mondo orit nyithindo e yo makare. Ahinya nyithindo ma yawuoyi. Ka bende twak ma bende wabedo godo dhiambo ma kawuono en kanyo ka wang'iyo kaka chuo bende kalo e lwenje gi. Wantiere kod Nancy Okotho mano jata tije e bo project miluongo ni Shields Alliance e bo riwruok mano mar Plan Internationals. Oimore kendo machiegni. Nancy, nyalo mana ulo ne joneno magwa kuomi matin. Erokamano Jael, iluonga ni Nancy Okotho atiyo kod migawo mar Plan International, atayo tije mar Shields Alliance project mawang'iye ratiro mar nyithindo manyiri, kaka ginyalo dak kendo kaka ginyalo wuoyo bende. Erokamano ahinya. Nancy, wayudo statistics kata kwan mabende iwacho kanye wi nyithindo ma yawuoyi kod mago manyiri mabende kale e kit lwenje mopogore opogore. To waneno 48 gi 49 ok giwere ahinya. To ang'o momiyo thothne wawuoyo mane lwenje ma nyithindo manyiri kata joma mine kale to wiwa wil kod yawuoyi? Erokamano ahinya Jael. King'iyo statistic miwacho no kata mana kwan mar nyithindo machuo kaachiel kod manyiri, king'iyo gi tineno ka nyithindo machuo gin 48 to nyithindo manyiri gin 49. Kinde duto wawuoyo kuom nyithindo manyiri nikech nyithindo manyiri mwayudo ka giripot kabisa. Gine ma gitero weche gi mag rochruok mar ratiro magi, kata kogogi, kata ka ng'ato bambogi. To kinde duto waneno ka joma chuo ok ter wach, ok giripot. Koro manyiso ni ji duto mohero tiyo gidwa ni giti gi numbers mantiere. To numbers mayudore ga kinde duto machiegni gin numbers mag joma nyiri. Emiyudo ka gintiere kendo giwacho gigo matimogi. But joma chuo to ok wachi gik matimogi. Mane momiyo ineno ka migepe mang'eny kata ji mang'eny siko wuoyo kuom nyithindo manyiri to weyo nyithindo machuo. Mar ariyo, e community wa kaka no wabedo brought up, nyithindo machuo no nyisgi kata kinde duto inyisogi ni gin jogo motegno. Koro kata ka gin gi wach moro to gin thuolo mar dhi mondo giwach ni gima kama timore na, kata kapo ni ng'ato timo ne gimoro marach to konyal dhi mondo wach ni gima kama timore ne mondo mi oyud kony, kata mi gino bed recorded mondo ng'at machielo manyalo biro nyalo ng'eyo ni nyathi machuo bende winjo matek e yore mopogore opogore. Erokamano ahinya. Bende waneno kata ng'ato nyalo penjore to joma chuo gi gin kit lwenje mage ma bende gikale. Dibed ni gichal gi ma joma mine kale koso mekgi opogore? Anyalo wacho ni joma chuo bende kale lweny, kata kowach ni lweny mar ng'ato goye kata kitimo ne gimoro marach, to nyithiwa machuo nyis ni gin gitegno. Koro kama gitegno no ok ginyalo wacho ni an ng'ane goya. To kata kodhi owacho tinyalo mana duoke ni in to ang'o momiyo goyi. Joma chuo kinde duto nyalo bet kata mana kama gintiere giwegi mondo pimne dichuo wadgi kata jok ma gibet gogo gima time. To samodhi kata jowetene to kinde duto ok gimiye thuolo mondo gichik ite maber gimowachi, to ibro yudo mana ni ginyise ni to in ng'ama duong' ni, in ng'ama dichuo ni, ng'ama mama nyalo timo ni kama nikech ang'o. Nikech wang'iyo ka lwenje kinde duto either en mama emitimo ne lweny ni gi ng'ama dichuo, kata ng'ama dichuo bende yudo lweny ni kuom mama, or ng'ama dichuo yudo kuom ng'ama dichuo wadgi, kata ng'ama mama yudo kuom ng'ama mama wadgi. Mano ni kare. Ka bende ntiere kinde moko ma bende ji wacho ni chuo ma bende kale lwenje gi ogidwa mana kaka iwacho, ogidwa ni mondo ji ong'e gik ma gikale, gilingo. Dibed ni lingni ema koro nyalo kelo tudruok e kind lwenje gi kanyakla kod
paro kata weche mag mental health. Maya penjo kaluwore koda report mabende nobedo mana odiechieng' manyoro kod nyocha madichuo moro nonego kata nomiyo nyithinde sum, ariyo kuomgi koro notho. Machielo bende dichuo mabende nonego nyithinde kod jaode mano e piny mar Amerika. Dibed ni wach mar ling ni gionge ng'ama giwuo godo medo wechegi? Anyalo wacho ni wach mar ling nyalo medo wechegi kabisa. Nikech ng'ato koling to manyiso ni wach ni chamo chunye. To joma chuo bende nikech ok gin giero jogo ma ok giyud spaces mag wuoyo ahinya. Kata kowuok mondo dhi oful wachne ni ka polis, to kinde duto giyudo kinyierogi, kendo ipenjogi ni in ng'ama duong' ni, ng'ama dhako nyalo timoni kama kama kama, kata inyalo timni kama kama. Koro kinde duto giduogo to giling giwegi. To ka giseling giwegi, to ok gino chamo chunygi manyalo miyo gidere, nyalo miyo gihiny kata ng'ato. To kata kwang'iyo statistic mar johocho ma wantiere go, kinde duto johocho gin ga mana joma mine. To joma chuo bende ok ohero ni mondo odhi opim ne ng'ama mama gima timore ne, nikech ka odhi opimo tibro nene kaka ng'ama yom yom, ibro nene kaka dichuo ma ok nyal gimoro amora. Koro gibro ling gi wachni, to wachni bro chamo chunygi, bro miye stress, onyalo tho nikech depression, onyalo dewore nikech depression, to bende onyalo bedo gi gimiluongo ni displaced aggression, moneg ng'ama chielo kata go ng'ama chielo kabisa. To nitiere nyaka joma chuo ma ka gima kamano timre negi, ginyalo kata tan mondo gin bende koro gichak rocho ratiro mar nyithindo mamoko nikech depression ma en go kaluwore gi gima timore ne. Nitie report moro ma kapoke wadonje mine wacho mano mawuok e kaunti ma Meru, kuma iwacho ni chuo maromo 27 dweche ariyo mokalo osego report ni obambgi. To ote moro bende aneno kendi to ng'ato penjo ni dichuo ibambo nade, mano dichuo mane, mano mage moko kuom paro kata reactions ma ji bedo godo ka giwinjo anjao makamagi matimore ne joma chuo. Mokwongo anyalo wacho ni anjao timore ne ng'ata obed ng'ama dichuo kata ng'ama mama. To ng'ama dichuo ok ochuno ni seche mobedo obambe to kobambe kata mana gi ng'ama mama kende, ibambo gi nyaka gi chuo wetegi. Koro gima timore ni kinde duto ka ji owinjo ga wachgi to ji penjo ni to gini timore nade. Ere kaka ng'ato nyalo bambo ng'ama dichuo? Wan gi gimiluongo ni coercion. Nitiere kaka joma chuo ng'ato nyalo coerce-gi mi gidonje gimoro mane gin bende ok gidwaro. Sana inyalo yudo ni wantiere kod mine ma samoro waluongo ni the power play or the power issue. Entiere kod pesa to nitiere kijana matini maonge kod pesa. To nekech pesa onge, gibro donje gimiluongo ni transactional sex. Ka ok en dwaro mar wuoyini, to dobed dwaro ne nekech samoro mae mama moloe gin go kar tich, to jatende or en ng'ama konye gi gima chielo, koro ok odwar ni mondo wach ni orum nikech samoro onge gi yor konyruok. But kinde duto wang'iyo ni kaka nowacho wach mar Meru, iwacho wach mar Meru no, inyalo yudo ni ji 27 no seche ma gidok chien e utegi, tiyudo ka ji nyalo jarogi, kendo ji nyalo wacho ni ji nyalo nyierogi, kendo ji nyalo jarogi kawacho ni gin chuo aina gani ma ginyalo wuok mondo giwachi. To kata mana kidhi most of the time, kata kidhi e police station, inyalo yudo ka gigi bende kobedo recorded malong'o. Or ng'ama record gigi bende nyalo nyiero ng'ani mami ok owach kata gima notime malong'o. Asebedo gi forums moko matin gi joma chuo, to giwacho ni seche ma giwuok ma gidhi mondo giful kata ni wach ma kama timre negi, to iyudo ka ng'ama gidhi gifulo neno mokwongo kata kapoko owinjo wachni no, to kwongo nyieri kendo nyalo luongo kata nyawadgi moro ni biwinje gima bwana ni wacho. Koro ma miyo giling makata kwaneno kata 27 samoro mana gin joma tin mowuok mondo chiwore mondo giwach wechegi. But kinde duto to joma chuo lingi weche matimogi kendo gini hinyogi kabisa. Mano ni kare nikech aneno ka ng'ato bende penjo kae wacho ni kit penjo ma bende penji ni timang'o mondo goyi, mage giko ma bende mono thoth ji mar goyo ripode makamago. Ka bende iwache makare sama ng'ato dhi go report kuonde ma bende idendo ni gender desk e police stations, ka bende ji luongore kamano bende iwacho ni mono ji.
To koro ka osefwenyo kamano ni thoth ji kale lwenje machalo koda magi to giluor kata kaluore koda kaka giyudo chendo kaka chalo, ang'o ma bende inyal tim? Giminyalo tim, inyalo neno kaka tinde joma nyiri kata joma mine wuoyo, manyiso ni osepuonjgi mondo giwuo, kendo seche ma giwuoyo to ji bende believe ni gima mama ne wacho en adier. Koro gimonego tim en ni mondo joma chuo bende omi puonj, gin bende kik wegi seche ma joma nyiri ipuonjo, mondo gin bende opuonjgi mondo ging'e ni gin gi ratiro, ma ka ng'ato otimo orocho ratichgi e yo moro amora, ginyalo fulo kendo ginyalo yudo haki margi. Koro wadwa ni mondo wawuo gi joma chuo, wadwa ni wapuonjgi mondo giwach gik matimogi, to kendo ka giwacho to ji mondo believe gi, nikech samoro kata kowacho to ji ok believe. Ng'ane machwe ni tinyalo go nadi, to ng'ane mana man gi pesa ni tinyalo go nadi. Koro wadwa ni mondo wapuonjgi mondo giwuo gin bende giwachi ka nitie gimoro marach, to kik kawe ka gima abnormal, okawe ka gima en normal, nikech gin bende gin dhano mana kaka joma mine, kendo inyalo gogi kendo ginyalo kalo e lweny moro amora. To machielo wantiere gi communities wa ma gik mwaluongo ni social norms e communities wa, gigi miyo joma chuo ok nyal wuok oko, nikech chuo nowach ni gin jomotegno, gin e joma chiwo security. Koro nikech en ng'a motegno machiwo security, ok gidwa wuok. But wan wang'eyo ni kata kapo ni in ng'a motegno, to ntiere gimoro ma timore ni, mama nyalo timo ni gima rach, kata ng'ama dichuo wadu nyalo timo ni gima rach. Koro gima wacho ni mondo joma chuo mondo wuog oko, mondo wachi. Machielo gima wanyalo timo en ni wantiere gi joma timo research, wantiere gi policies andike mantiere, to wantiere nyaka gi programs mag government kata mag non-governmental. Seche ma gitimo research, to ging'iye kata ni to joma chuogi gin tang'o matimogi. Anyalo wacho ni recently ne wantie kod pandemic, ne en COVID. To COVID king'iyo researches manotim, ineno mana ni nyiri no drop out, nyiri no mako iye, nyiri ang'om notimregi. To an gadiera ni nitiere kata joma chuo manitiere gik moko manotimore negi, to gigo ok no come out. Koro wadwaro ni mondo ji support one another, chuo owuogi mondo konyre, joma mine bende owuogi mondo konyre. Machielo manyalo wacho ni kik wabed against one another mondo dhiye, kata ka ji obiro timo sensitization manyo konye, to konye ni bende ng'ato wacho ni nitiere kuonde mamoko ma oketi ma ni thuolo ahinya ma miyo gi luor mar donje. Bed ni nitiere okang' ma bende inyal chopne chuo machal koda magi, kuma beto pondo nyaka chieng' ma bende gibed thuolo mar wuok uyanga ni wakale weche machalo koda mago. Ang'eyo gimiwacho no en adier, kendo wanyalo wacho ni this places mwayude services ok gin friendly samoro, to nikech kata mana ne joma chuo kata ne ji duto kama gidhi report manyiso ni ji dhi neni. Tanyalo wacho ni kaka Kisumo ka wantiere gi kama iluongo ni Gender Violence Recovery Center, ma en opogore gi kama ji duto te yude thieth kata ji duto lose wechegi. Ng'ato nyalo dhi kanyo mayud konyruok. Wantiere gi migepe mopogore opogore ma ng'ato nyalo dhi to report negi, to ang'eyo ni gin migepe ma bende ong'eyo kaka itimo gigi, ginyalo bedo kando magi chik itgi. To kata police station tinde wan gi kama iluongo ni gender desk. E gender desk kae ng'ato nigi ratiro, onyalo dhi to neno ka ng'ama nitiere ok owinj kodwa no wuogo, ginyalo golo kwayo mondo wach ni anto case nadi to nadwa ni mama mondo konya. If there is a police officer mama, adwaro ni ng'ama dichuo ema mondo konya mondo owinj wach nani. Koro kata kapo nono ni pod waonge gi specific places mwanyalo luongo ni safe spaces for men mondo giwache weche gigi, to ginyalo timo kwayo margi ne migepe machiwo kony mondo giwach ni anto aparo ni kae ok feel safe, bende inyalo keta kamoro ma feel safe mondo wawach wachni. Mano ni karero kama na inya Nancy Okoth maro jata tije mar project mar She Leads Alliance kokalo e migao ero mar Plan International kawalose e weche maga lwenje mabende yudo joma chuo. Mano twak ero mabende pod biro dhi nyime ka bende iwacho ni oken gima rumo sani, joma chuo obed thuolo ka bende sir makende bende omed megiero kama na inya Nancy.